ang'o minyalo wacho okang' ma sirikal sani koro wacho ni giseketo mar biro konyo siro sekta mar sukari e pacho ka? Ing'eni biyo je wach sukari ni wasewuoyo ahinya. Paro ni senior je nowuoyo kabisa ndalo mane en gima paro ni wasetwake ahinya. To an kata kane migosi William Ruto wuoyo. Ing'eni sani ema budget iloso. CS Njuguna Ndung'u dhi somo budget. Dweni. An gima da kwayo wa ujumbe wa ni mondo ging'iye nikech wacho tachiel. Timo opogre. Nikech kati bi wach mana ni asemiyo bilion 100 to onge budget. Onge gima botimre. Koro nyako bede I budget no mokwongo. Eka unen nikech pile ma oke mokwongo ma William Ruto wacho ni gi write off debt ni. Inyalo paro nitie ndalo moko ma bende en Western mo wacho ni gi write off debt ma 60 billion. To mano no wacha kamano budget notimo ang'owa ni onge. Koro mokwongo wachak gi budget mondo wane ni budget ni otimre nade obedo written off obedo budget masani dhi somni. Mar ariyo privatization mar sugar farms. Ndalo mane Uhuru wuok ni neno kane gi dissolve boards te mag sugar magi wacho ni koro gitimo audits mondo miyo ng'e ni pesa di manitiere mondo nikech kata kidhi uso gimoro nyaka us gima ne gitiende. Ok inya uso gima nigi debts mikia kata ni dhi chulo pesa di. Sani sirikand ni boards gi te ne gi appoint dong jogo nitiere office board nitiere koro nyisa ni kata pesa mane giwacho ni gigolo mondo gichul mar farmers cha poko chul. Koro magi gik makata ko wacho maber kaka gima wacho ni 600 million seed cane bro konyo but ing'e ni kata ka okonyo no nyaka gimbe ging'i development mar cane. Nikech gimomi ineno kata wakulima mag sugar gi ineno ka miyo ga private farms gi nikech yudo ka odhi o develop private farms gi biro kao e puodho to mag sirikal gi tinyiso ni mondo ter ang'owa e factory. Koro yudo ka nitie spillage sama sukari wuok e farm no machop nyaka e factory kucho. Nitiere pesa ilus kachacha nikech kaka ikete lori nyaka kuchocho nitiere to magi gik mane giwacho ni ken nyaka pim e puodho mondo mi gima wuok kachacha kata kolwar to inasara no kitimo ang'owa ok yude. Mar ariyo mkulima kose pidho sukari ni odwa bedo kia higni adi kapok ochule. Seche go ting'eno dhi okawo nyaka loan e bank. Koro yudo kata ka sirikal ero wacho ni pesa ni nitiere ok onego rum gi statement ni. Onego wajumbe walu mondo ne ni pesni mano wachgi. Mokwongo gine budget. Mar ariyo ochiwe on time. Eka dwang' wach ni gi boost sector mar sukari. Nyochi neno nyocha kane CS mar finance Njuguna Ndung'u kano the before budget committee ni winjo ko wacho ni gi ng'ado budget mar president gi ng'ado mar deputy president gi ng'ado mar prime cabinet secretary pesa ni dhie tea coffee dakne gi wacho ni pesa ni bedhie sugar sector. Koro machi chata en gima giwacho mani on record. Mae to som statement Western. Koro mae manyaka wabunge koro lu mondo wachi ni to pesa ni en tiere kanye. Dogo ne osetimo audience analysis mong'eyo gima ne mit ne jogo winjo. To wach sukari ni ten ga agenda mar siasa. Ka ji dhi yiero, dhi bang' yiero sasa midhi Western to wache sukari ni minyiso giga ni koro wakonyo. Ndalo moko Kibaki nonyiso gi ni kotamore ng'aduru pidh maper.